George Bati, Ramogi TV. Ramogi alufu 33,690 osewito ngimagi masira mar apaya higani kapama Nairobi kadhi Nakuru ema osenego ji mathoth ahinya maromo ji 173 higani. Moyange kod duol mochung' ne rito ngima ji apaya NTSA mano obago nyasi mar jiwo yore mag kedo gi masira mag apeyni. Jafwambo marwa Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Jumapil mar adek mar dwe mar 11 higa ka higa piny Kenya bedo kod nyasi mar paro ji mane oyudo masiche mag apaya kendo keto okenge mag chano duoko go masiche gi piny. Kawuono nyasi gi ne obagi e counties ma opogore kama oting'o Kisumu, Nakuru, Mombasa e kinde mamoko. An ayudo accident e kamara 2017 tarik 19 dwe mar adek kanye manalal e lweta be kanye matienda neno tur e boyudo chumbe. Gima nyalo wacho ni accident seche matimore wakwayo joma nigi lony mondo sudu machiegni nikech aben joma nigi lony ne machiegni ok ndaturo tienda ok nobedo nigi plate tienda nigi place nikech joma ne resa ne gionge gi yo ma ginyalo resa go maber to be na kinyalo dhaw negi nikech ne gidwaro yo ma de gikony go ngimana. Kaluore gi report mar NTSA, higani mangima maromo ji 3,609 osewito ngimagi kaluore kod masiche mag apaya ka dwe mar 10 kende to maromo ji 330 ne owito ngimagi. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya gi 53 mag masiche duto ma osetimore e pacho ka iluwe kod Kiambu. Kata obedo ni kwanno ni piny ka ipimo kod higa ma okalo, dwaro nitie mondo med jiwo okenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Kisumu kama bende ne obagi e nyasi no, riwruok mar jorimb apiko koni owinjo duoknegi nengo mar tiegruok piny mondo mi ji owe luwo yore mamoko e timo puonjruok e riembo. Batanyalo kwayo maybe driving schools mondo punguza nwa bei mar fee mwachuli schools mondo at least kagi nyalo punguza to 50% nyalo konywa. Then NTSA be examination like NYS training nwadhi gidwaro nwadhi timo examination kata test wakwan mondo gitimwa test no nikech kata kawuono we worked and we partner kodgi no to moyo mano akwayo ni jo boda te ka NTSA nyalo understand wa to train wanono examination. Kisumu apeyni ma NTSA oyango kaka kuonde mathoth ne jowuoth yudie masira mag apaya gin Fort Tenan, Muhoroni Road kachiel kod Katito, Sondu Road. Wang'eyo ni wasetimo mapping gi County Transport and Safety Committee where I'm the chair ni mwaneno ni kuonde ma waluongo ni black spots. Aparo ni Ojola en one of the areas. Kuonde manitie chirni machiegni kod barabara. Aero en one of them. Ki Sondu bende nitiere, Nyamware, Muron. Mago kuonde mwase mapot. Mwase keto plans ni waketo signs ma nyiso jogo manie barabara. Nika big speed mamalo. Mapiny. Kaunti ma Nakuru kama pisa mag NTSA Kenha kod mamoko ne ochopie gikoni gichano keto tipo mamako rapim mar ng'we nyamburko mondo duok piny masiche mag apaya gi 20%. The CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road, what we call the A8, and various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Kwan mar masiche mag apaya kata kamano higani odok piny kod maromo ji 300 kipimo kod higa ma okalo.